mani meno ka piny oganda moko ingo wakata kingiyo jarabuon tingiyo ndiero jagot nikech gine serikal jaluo mane serikal lungi eni rwak mara ni wami uru won piny thuolo sababu weyo kodi ni awacho ni nitiere position with the rolled out tithe migi the common mwananchi wantie go nagi wa mantie serikal ma all senior position kingiyo ambassador Isaac Ochieng ma ene namba rio kwa kichiro National Intelligence Security Services to kitaki hiyo ogola ma ochungune namba rio be kenya ngo Kenya Defence Forces adier kade bed ni won piny nga marach kata sati ogola koro giwuok koro ngi kacha unge gima timore Bomas of Kenya ko jeti ni modo gilok pach jo piny wakoni magi jo mo ntiere godo ogola is loyal makikore ni kadh gi wolni to bro kadho go giti order to timango respect order jo mantie serikal onagi mantie serikal ngama bo bedo victimize rachielo to nade onge wan podwarite momene wambinde wan kamna kaka jo